Raila Amolo Odinga gik mowacho ga adiera. Diere mane Raila Amolo Odinga otiyo gi Kibaki emane wayude growth moloye Kenya ka, kendo cost of living negi duoko piny. To kowacho ni ji nyaka wuo, kata wane ne wadichako wuoyo mokwongo. Ok ne wadhi e ng'anyo kapok ji owuoyo. Mabai partisan achiel kuom gik mane waketo ne en bill mar finance ni mondo ji owuoyo. To ok nyal dhi e wuoyo to nitie cards moko mikete bwo mesa. Omiyo kane wuoyo ni okwongo tamore, mane momiyo koro ne wadok ir jopiny nikech wan gi delegated power. Jopiny oyierowa mondo wa represent gi. To ka koro gineno ni ok wanyal represent gi maber, to koro wadok irgi nikech gin gi authority, iluongo ni the power belongs to the people. Koro jogi ema koro nyaka wadok irgi nikech kaka ne gioro wacha ok gine ka gino dhi timore. Omiyo ka sirkal wacho no yie wuoyo, mokwongo ne wacho ni cost mondo dok piny. Mago gik mane wakete bipartisan ni nyaka giduok mogo, nyaka jopiny neno dok. Wachako wacho cost of the finance bill mondo ogol ji owuo. Magi wach mane bede ni keto network e kinde lalruok. E kinde lalruok mane waketo ni jogi. To wadeno mana ka gimbalore. Kwadwen wuo ni to cost of living ni uduoko piny nang'o, to gimbalore ambala. To wach finance bill ni giwacho nosedhi e parliament gibalore ambala. IBC be ok gidwan wuoyo, to sama be ni wadwano gi yaw to gidwa yaw. Koro ka gigi otamore wuoyo, ere channel mwadongo. Channel mwadongo en ni wadok ir jopiny mondo jopiny koro deal gi sirkal madwa nyanyasa gini. Mane omiyo waluongo civil disobedience. To magi jopiny emidhi penjo gi to bende oyie omiyo resolution mane neno ka Omalwa somo cha. Osomo kupenjo jopiny. To jopiny kone gini mane gima wadwaro. Koro adwa wacho ni Raila Amolo Odinga kanotiyo gi Kibaki ngima ne ok chal kama. Negi yudo ka sirkal ok ber to negi kelo mangima no odhi maber. Omiyo sani kiwacho ni koro sani ngima opogore mana nikech sirkal ok ti kodwa yo maber. Ero kama na inya biti gimo lima adwaro mar mondo mi walos kotenre kod bipartisan talks lalruok mabende wang'e nyaka